Tomedo chiwo kogno girimiti mopogore opogore mabiro chiwo sir ne chenro mag dongruok e pacho ka ma otimore kinde romo mare kod jatend piny China Xi Jinping. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, piny Kenya kod China nochiwo kogno winjruok ma biro konye gero apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Malaba kod jiwo gedo mar ndach reru manyasani. Okinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jatend piny China Xi Jinping e odiechienge mar ariyo mar limbe e boma ma Beijing. E kindego, piny Kenya kod China nochwoyo kogno ogirimiti mopogore opogore mabiro bero chal ahinya to mar ohala kod wuoth e kind pinje ariyogo. Chenro mabende noyuor kod jotend migepe Musalia Mudavadi kanyakla kod jatend migawo ma weche tudruok William Kabogo e kind mamoko. Achiel kuom ogirimiti ma jotend pinje ariyogo nochwoyo kogno en mano mabiro konyo e gero apaya maduong' ma Nairobi kochimo Malaba michano ger kuom thuolo mar higni ariyo kendo igeno ni ibiro tieki dwe mar auchiel higa 2027. We should be able to begin that construction between June and July this year and take it to its logical conclusion. Beyond Mau Summit, we should be able to take it all the way to the border in Malaba. Apeini mamoko gin kaka Northern Bypass, Eldoret Bypass kachiel kod Olalo Manithi. Winjruok mamoko ma jotend pinje ariyogo nochope gin kaka dhi nyime gi gedo mar reru machopo Naivasha kod mawuok Naivasha nyaka Malaba, siro gedo ma kuonde tiegruok pachoka kachiel kod keto e tim okenge mabiro konyo bero chenro mag wuoth. Sectors mamoko kaka limbe kod nyayo mise mag kwe kaka mano mar piny Kenya piny Haiti bende norangi e kinde romono. Jatend piny Kenya biro dhi nyime gi limbe mare piny China kiny kochano limo boma ma Fukien ma bende en dag kembe mopogore opogore mag loso mwandu. Ruto biro romo kod weg kembego kaka achiel kuom yore mag manyo sir kod joket mwandu e sectors mopogore opogore. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jod bura obwogo rocho chenro madito mag piny owacho. Jod bura mononi piny owacho mag omenda mar NG-CDF ka